Nyasi mar dhialo odiochieng' rowere e piny mangima dhi nyime alap tuke mar Raila Odinga boma ma Homa Bay. Migawo ma ochung' ne chenro mag rowere e kauntino ma Homa Bay ka omakore kod riwruoge mathoth masiro chenro mag rowere e kauntino oriwore kanyakla mar go mbaka e moko kuom chandruoge mar rowere e kaunti kale kod kaka inyalo tiekgi. Bende en thuolo ma rowere bedogo mar ng'eyo ewi ting' magingo e weche ma otenore gi dongruok. Watudore kod jafwambo marwa Alia Beach mondo miwa ler mathoth. Alia Beach, ki inyalo winja to lernwa ni to nyasi ma kama osechakore, to jok mage kata welo mage mogwel mo obiro e nyasi ni, to bende rawere osechopo kar rombgi mar dhialo odiochiengni. James managa kiwacho no endo wabira chiel kachiel ka wuok e alap tuke mar Raila Amolo Odinga Stadium mantiere boma ma Homa Bay kaendi. Kawuono endo odiochieng' ma iyango odiochieng' mar youth e piny mangima kata International Youth Day, kendo kaunti Homa Bay ok odong' oko e nyasi ma kamano mibage kauntis mopogore pacho kaendi. Ka ing'iyo okenge ma rowere goyo e weche mag dongruok kaachiel ka ginyalo ritore e midhiero moko mosebedo ka juko rowere e pacho kaendi. Kendo odiochieng' ma kawuono migawo mochung' chenro mag rowere kaunti Homa Bay kaendi oriwore kod jokanyo mathoth mokalo mosebedo ka siro dongruok mag rowere kaachiel kod konyo kedo kod midhiero mopogore opogore ma osebedo ka juko jogo eko mar rowere e kaunti Homa Bay kaendi. Nikech ing'eyo ni James, Homa Bay kaunti kaendi en achiel kuom kauntis ma pod nigi midhiero adek madongo mosebedo ka chando jogo mar rowere, kamoting'o wach gamo moyiu e kind nyithindo matindo manyiri, wach mar kedo kod kute mag ayaki e kind rowere ma pod dongo kaachiel kod wach mag lwenje mag udi. Kendo gin moko kuom okenge ma migepe mopogore opogore ma osebedo ka siro motegno dongruok mag rowere kaachiel kod neno ni rowere obedo makare ma ginyalo wuok e midhiero moko mosebedo ka jukogi e kinde ma gidhi nyime kod chenrogi mapile e kor gwenge ma Homa Bay kaendi. Kendo en mor mara mar bedo e twak achiel kachiel kod jatend migawo mochung' ne chenro mag rowere kaunti ma Homa Bay kaendi kaachiel kod director ma ochung' ne chenro mag rowere e sirkal mamalo, ma bende gin achiel kuom jogo eko moloso nyasi ma odiochieng' ma kawuono. Ma wadago kodgi mbaka ni to odiochieng' ma kawuono nyiso nang'o ne joma rowere, to gin okenge mage monego bed ni keto mar konyo kedo kod midhiero moko mosebedo ka juko joma rowere e kaunti ma Homa Bay kaendi. Director achiel kachiel odiochieng' ma kawuono wayango odiochieng' rowere ma e piny mangima International Youth Day kaka achiel kuom jogo mosebedo ka tiyo machiegni kod rowere. En nyasi ni nyiso ang'o ne joma rowere, to gin okenge mage monego bed ni keto mar konyo e tieko midhiero moko mosebedo ka juko joma rowere e kaunti ma Homa Bay kaendi machiegni. Erokamano Alia Beach. Odiochieng' ma kawuono kaka iwacho en odiochieng' mar rowere mosebedo kwa nyasi no osebedo kwa timo chakre higa mar 1999 mano yangi gi UN. Gima watimo en wanyiso rowere matindo ni gimbe gin gi space gi e piny mangima ma ginyalo wache gigegi. To theme mar this year kadwa wacho gi kizungu en digital pathway for sustainable development. To gini kodwa wache gi dholuo en to okang' mane mwanyalo timo ma gik mwatimo gin gik manyalo siko manyaka chien, sustainable development. Koro sani endi kwa wang'iyo vijende wa masani endi nitie gimiluongo ni digital weche mag mbui ema sani oyangore ma rowere nyalo tiyo godo kamoro amora ma gintie. Weche mag mbui wanyalo loyo godo weche mag thieth, wang'iyo ni health issues wanyalo tiyo gi weche mag mbui nade. Wang'e maber sani nitie kata mano osiptende ma sani ok ochuno ni nyaka idhi osiptal, to koluwore gi wach mar mbui tinyalo thiedhi. Kata kwang'iyo weche mag NHIF gina weche mag mbui. To kwachak wadhi kata mana weche mag pur, kawuono wayudo ni ojende nyalo puro through technology. Technology miyo gi space moro ma kata kia gimoro tinyalo google miyud nang'owa inyalo puro gi ang'owa through technology. Yo rowere nyalo iwacho ni uso gig magin godo ka iluongo ni entrepreneurship. Ka gisetimo ohala magitimo ginyalo uso nade. Kawuono yudo ni youth onge gi kiosk moro monyalo wacho ni kawuono adwa dhi use kiosk ni endi, but kiosk ma en godo en simbe. E simbe ni onyalo uso godo gimoro molos godo ohala. Gima wasebedo kwa timo kata through Ajira Digital keto vijende sani endi giyudo tije online. Mayudo ni sani a billionaire can be raised through digital platform. To kwadogo kata mane gima watimo kaka Department of Youth Affairs, kawuono wayudo ni wan gi funds ma yudo through the digital line. Kawuono wacho ni a youth can apply for Uwezo Fund, Youth Fund, or even Women Enterprise Fund
through the digital line. Nitie platform modonje to apply for these funds, to yudo funds giendi, and we are ready to support the youth in all these lines. Darete wacho tiyo kod yor lony manyasani manyalo konyo rowere weche mag dongruok mopogore. To aneno ka thoth rowere moko tiyo kod yore lony manyasani e yore moko dhi kare. Gin ang'o mage motimo ne ojiwo rowere tiyo kod yore mag mbui e yo manyalo miyo gi dongruok margi kod konyo bero ngimagi bok donje timbe moko ma samoro nyalo kelogi e chandruok gi sirkal. Sani wasebedo kwa wuoyo gi yudhe kendo wan gi platform gi opportunities mwabedo godo. Achiel kuom gi en odiochieng' makawuono niendi ma wanyiso rowere ni digital platform ni inyalo tiyo kode maber kendo inyalo tiyo kode marach. Kitiyo kode marach to onyalo hinyi, to kitiyo kode maber to onyalo gero ngimani. Wan kanyakla watiyo gi county government mar Homa Bay, an kaka tiyo gi national government, watiyo gi county government mar Homa Bay. Mwasebedo kwa romo godo saa ka saa, mwasebedo kwa work godo on the youth policy. Wan gi national youth policy mwaseloso. In the policy nitie gik manyiso yudhe ni kitimo marach to sirikal biro yudi. Kitimo maber to sirikal biro konyi. We can only develop you if you use the opportunity you have. Wanyiso gani freedom has a limit and freedom nigi consequences. Okinyal tiyo gi freedom momi nikech freedom actually omi kaka youth. To freedom nini itiyo kode nade. Kitiyo kode marach to sirikal bende nigi ang'owa, nigi the arm of the government ma bende biro mana deal kodi kaka itiyo kode marach no. Kamano James bende wawinje kuom jatend migawo mochung' e chenro mag dongruok mag rowere e kaunti ma Homa Bay kandi kalure kod nyasi madhi odiochieng' ma kawuono. Migawo mar ochung' ne weche mag rowere kaunti kandi odiochieng' ma kawuono idhi yalo odiochieng' mar rowere e piny mangima. En nyadhi mane ma in go ni rowere osego okang' kalure kod migawo mimako ni bineno ka rowere dhi okang' makare weche mag dongruok kaachiel kod midhiero moko ma jukogi e kaunti ma Homa Bay kandi. Erokamano Ali. An Waziri Sara Malit, achung' ne weche mag yudhe, joma mine, weche mag jowa modak gi ng'ol, Homa Bay County, kaachiel gi weche mag tuke gi culture. Odiochieng' ma kawuono wag join piny mangima ka wa celebrate jowa matindo. Kendo Homa Bay County kaka achiel kuom counties mogeno joma tindo ahinya, wantiere gi migepe ma waseketo mondo jowa matindo oti gi lony ma kawuono mondo ginya yudo konyruok. Lony manyasani ema sani nyithindo matindo bedo godo employed, ema giyudo godo tich. Kendo thothgi kata obedo ni giywak ni tich onge mag andika, to pod ginyalo yudo income kokalo kuom simbe magitiyo godo e computers magitiyo godo. Omiyo Homa Bay County e department mar youth wantiere gi program mar loso ne gimiluongo ni Youth Hub. Youth Hub en kama wagero kendo wakete internet gi computers ma youth nyalo dhiye, ginyalo bet kanyo endo giyudo free internet kendo gitimo godo tije magitimo e internet goeko. Kendo wang'eyo maber ni yudhe wa mang'eny maseche moko onge lony mamoko mane gitiegore to nyalo opt out of their trained areas kokalo kuom mbui magisomo. They simply Google to giyudo gimachielo maginyalo timo nikech kaka wang'eyo joma tindo sani onge gi tije mang'eny. Yes. Waziri Youth Hub ni osegere kuko chano gere to gin youth moro made ma ogeto mondo yuti Youth Hub mar konyo gi weche mag tije. Wantiere gi Youth Hub Rangwe kendo nitiere youth hubs in all our constituencies. Koro wadwa mana ni mondo wa improve gi mondo gibed gi technology masani kata gi lony manyasani. Nekech chon ne waketo negi kama nitiere libraries, ginyalo dhi some, ginyalo tugo, gibedo cancelled. To sani nikech need gi kaka piny medo dongo, joma tindo otegemea weche mag mbui. Koro wadwaro mana medo keto computers kuondgo kendo wamedo keto negi wifi gi internet services mondo ginyal timo tijegi kokalo kuom weche mag nyasani, lony manyasani. Kok kamano kaka sani hubs ma wantiere godo nyalo accommodate like 100 youths per constituency. To wagombo ni mondo youths wa mang'eny oyud kuonde ma ginya bede nikech ok wadwa ni gibed idle ka gionge tich ma ginyalo timo. Ka gidhi kuro, they engage with each other, they share experiences kendo gipuonjore gik mang'eny ma ginya timo kokalo kuom lony manyasani. Wasiri kapok wedhi an kod gi penjo achiel, wang'e ni Homa Bay kandi rowere kale midhiero mopogore kama oting'o weche mag lando kute mag ayaki mathothne atamalo maduong' yudo mana rowere matindo. Wach motimo mar konyo odiochieng' ma kawuono ma ikalo odiochieng' mar rowere niendi. En ang'o minyalo bedo go kata en ang'o migawo mar timo mana chandruoge mar rowere kale Homa Bay kandi kokalo weche mag amoyie moyu wach malando kute mag ayaki gin rowere ma potindo odok chien e kaunti ma Homa Bay kandi mondo rowere obed jogo eko ma bende nyalo donjo e weche mag dongruok manyalo konyogi kaachiel kod kaunti kod Kenya mangima.
Homa Bay County osebedo ka nigi chandruok mag yie mag oiw. Kendo Department mar Gender nitiere gi thuolo ma waluongo ni youth engagement. Waketo youth wa kendo wapuonjogi kaka ginyalo konyowa e fighting these vices. Wantie gik miluongo ni male youth engagement and female youth engagement. Kendo wantiere gi mentorship sessions ma wanyisogie kaka waduto wanyalo tiyo gi duondwa mondo wakony nyithindwa manyiri kata nyithindwa machuo matindo kik donje e relationships machon maketo ngimagi at risk, ma ginya yudo yie mamalo, giyudo kute mag ayaki manyien, kendo gidonjo gi chandruoge mang'eny mag udi. Nikech gigi ka nyathi ma nyako osemako ich to koko muoche ot. Inyalo riembe, nyathi weyo skul, to kata konyuol to nyathine dong gi chandruok nikech most of them dwaro ni gidog e skul, gidog gi somo. Koro problem ni ok en ma joma tindo kende, it is a multi-sectoral problem, kendo wakwayo joma tindo nikech gin ma they are mostly affected mondo giwuog oko mondo gikonywa fighting this thing. Wan gi programs mag sports ma wa engage gie seche ma gin e holidays kata mago ma pok oyudo tije mondo energy gigi obed diverted kuonde mamoko. Kik gibed idle, kik gibed engaged in relationships mang'eny manyalo ketho ngimagi. Kaso wantiere gi sessions mag puonjruok miluongo ni community dialogues ma wabedo godo, waromo go gi stakeholders, waluongo nyithindo matindo nyaka youth mondo wawinj duondgi, mondo waked kaka oganda, mondo gimawa obed maber ka waduoko chien thuolo mag gamo kute mag ayaki gi yie mag oiw. Kamano. James Opondo mane wan achiel kod mochung' achiel Homa Bay County ka counties mamoko yango odiochieng' mag rowere ka winjo ka giwacho okenge moko ma giseketo kaachiel kod magi ne chenro mag rowere. Kamano abro wuoyo mondo idhi nyime kod chiwo weche manyien ka wato pod wan kaende kwalo ni to ere gigo eko monego bed ni iketo mar konyo e dongruok mag rowere e kaunti ma Homa Bay County. James. Erokamano Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kochopo sa achiel gi sa adek nyikon Mogajwang' ibro yude e yorno makare ka ibro kelni kacha kod Ali Abich odiochieng'ni ma rowere dhialo ka ging'iyo okenge kata thuolo ma ginyalo yudo mag tije mopogore opogore ka counties duto bende biro dhialo odiochieng'ni mar neno ni rowere bende yudo thuolo mag bedo achiel kuom oganda. Ka wadhi nyime jatend